wuoda. Adwa na wach ni wan kako nagi. Inyiero nango Aiye. Ya giri ni ok nyiere ya Mheshimiwa. Adwa na wach ni wan kako nagi. Mich maduong' ma jakom oweyowago en mich mar riwruok ni. Riwruok wa kako oganda achiel ni osemiyo dewa Kenya ka. Wan chon ok ne dewa gik moko ni timatima koda joluo yudo koda koyudo ok ne dewgi. To kata ka kwanwa ok ema ng'eny Kenya ka moloyo kabinde moko, wanyalo kata bedo namba 4. Tiyudo ni sirikal ka sirikal kadwa timo gimoro to ng'iyo chien no nagi kani onagi parango nikech ging'e ni kata ka wan namba 4 e kwan to ging'e ni riwruok wani osemiyo wabedo motegno kendo riwruok wani osemiyo wawuok kaka force achiel emomiyo idewa. Kora kwayo onagi ni gwandruok wanyalo bedogo to kik wakethe riwruok ni. En adier ni jatendwa manoriwowa manong'eyo ni ong'eyo joma tindo, ong'eyo joma dongo, ong'eyo joma South Nyanza, ong'eyo joma Central, ong'eyo joma akamora mora nyaka joluo man Mombasa, joluo man Nairobi, joluo man kure noumo wa osera achiel kaka gweno umo nyithinde. Riwruok wani ema biro konyowa kendo mosekonyowa kendo as leaders nyaka wawuoga kwa loso gini mondo kik wakethe. Mheshimiwa Orengo osetiyo Kenya ka, osetiyo ne demokrasi mar Kenya ka. Gima tame wacho nwa ahinya ni path makoro kaoni odwano tigi kodwa kanye kako nagi. Odwano terwa kanye kako nagi. Omiya kwayo ni kik waketh riwruok ni. Okay. Mane wach matieko go Trevor. Erokamano Mheshimiwa. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Rosa Buyu en jaod bura ma Kisumu West kwa gomba kaka chal mar Kenya nitie osewuoyo wach mar mauta osewuoyo mar ODM koro modong' ni kuomi kaka janeno mondo mi gigeni riwruok mar oganda e tekowa. Mane kamolore chenro mar duol kidieny mar 2 an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding opanga jonyakach dendo nombija tae.